wacho di chima kawuono ne chuna mondo mi achaka doga manye kendo ngi Daktari Osborn Mabalu. No winjo sigande kuom gige komotimo TV niri mar Lulu TV no manye kendo nogo sigana mare kaachiel koda gi tich mare mar thiedho oganda ka ok otiyo koda gi yien gi kuma ichiwo siptende mawa. Yes, yude kare ithiedhi ma onge yath moro amora ma imi mondo mi monji luongo ni naturopathy. En gi PhD kata somo gi niri nyaka rang'iny mamalo ahinya. Kata kamano kapok wachako chiro niri adamiyo jatelo kendo wuonwa mantiere batha kar kaeri mondo mi onyisa kende ni iyie ni inyalo go mbaka e tipo niri ma ok ochune gi ng'ata ng'ata. Ayie. Erokamano ahinya mondo mi pim noganda konyruok bende seyudo daktari. Ayie pim. Erokamano ahinya. Wachiegni chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Harold Otieno. Daktari Osborn Mabalu kaachiel koda gi wuona mare no wach nyinge kende to nikech seche moko mit kiwinjo duond ng'ato e telo mokwongo nyaka nene. Iluongi ni ng'ato duong'? Iluongo ni Benedict Juma Omondi. Benedict Juma Omondi. Imur kanye? Awuok Kobura. Yes. Machielo ka. Yes. Baba amor mar neni, amor mar romo kodi, molocho to amor ni ngima. Nitiere sigana mane igona oko mar yamo. Mochuno mawacho ni oyo abiro siptal kar kaeri mondo mi alos kodi kenda go kodi mbaka. To kapika biro iri adami to daktari mondo wachi ni wana siptal mane tang'o mitimo kar kaeri. Daktari. Mos joma neni to wana siptal mane jaduong'. Erokamano wuod John. Nyinga en Osborn, Dr. Osborn Mabalu. An adaka mimi nafanya hapa kazi Kisumu kai ya dogo au ni matinde yes kadanya ndo matinde yes hospitali huko namo hospitali inaitwa Rafa Physiotherapy and Naturopathy Hospital. Rafa Physiotherapy and Naturopathy Hospital. Yes ene hospitali bitie de jimaongea. Yes, hapa nikitibu watu situmii dawa. Yes, natumia naturopathy. Yes. Sababu gani? Sababu dawa ni sumu. Dawa ni sumu na si ati sasa dawa yote ni mbaya hapana. Yes. Lakini magonjwa mengi yenye watu wanakuja hapa wamekunywa dawa mara mingi lakini hawaponi. Yataki kidogo hinyo gike. Sasa hii dawa tena ndio inawadhuru inawasumbua sasa. Lakini sasa hapa vile nikifanya mtu akija ninatoa uchafu kwa mwili, nikishatoa uchafu kwa mwili tunafanya mambo mengine kama exercise, tunawapatia diet nzuri, tunapatia fruit juices, wanakunywa yote alafu inawatibu. Daktari Osborn Mabalu wachone iya ngire moko mathoth ahinya magin gige ko moko beyo makodonje dendi to chak dog hinyi kendo en adieri koso ken adieri mano chuno mondo mi amanya chiel kuom jogeko mosekale lwete yath notimo ne gimoro koso nokotimo tang'o mi saniri koro wuotho kendo nyalo bedo ka omor sigana mar wuod Kano diru pimno sigani baba e tuono sigana gitu kaka Julai. Yes. Tarik ang'wen obiro kaka ulcers mane ok anyal nanya ang'o gore modreyo kasema gore modreyo otera St. Elizabeth chiga maninda reyo kage nongo nigi ne ulcers noingo gi. Yes. Koro gikuna ne gi transfer Russia ko transfer this St. Elizabeth chiga isi dalareyo isi ni tuoni koro oingo gi kaka ginyalo timo niombe gindi ko transfer manda bi Russia. Yes. Kabiro Russia to jo Russia okawo remo to gi tools maga magi pimo ok negi admita nigi ndiko mna yien ikawo ko rembi do konyruok mari kende. Yes. To gi kawo gi penja mna to yo chigo ok nyal tingo ulcers angiso gini kagi kila kangiso ni ulogi emomiyo kata gidwaro lony moro mabet koro ni malo matin kata gik mamoko. Ok ni otamo gi koro gidiko na yien mang'eny. Yes. Negi to yien ga monyo for 2 weeks to awinjo ka changes onge. Yes. Ketika poda diecho poda no ka remo wuok koro mana ng'owo che maonge to choto ne golo remo mang'eny Podi golo remo sami diecho. Yes. Koro bang' mano achaka dhi nitie kama goye kibarua adhi kuro adhi hospital moro kuro katieko yien ka. Yes. Dos katieko joko chako mene dos moko chako mene yweyo ma 5 days gino podo sidi kata mamine go gona simu nigi winjo lendo moro nitie daktari moro Kisumu ka tombo ese to gikia kama ndie adugo dala an batimo matemo adugo dala wagocho magone simu to mako simu to penja ni to
en nang ithietho nang'o okoni en ok othieth gi yien mak mana ni nitie gimotimo mothietho godo to en kamoro ni Tom Mboya Estate kanyo endo koro kwabiro kanyo wagono ng'eni thieth sani en pesa apiny ni chai numa chudo chanade Adwani kapok wadhi e wach mar chenro mar chudo kata gik moko gieki, iwacho ni ikuongo idhi osiptal mokwongo mana machiegni kodi temo iwacho ni chako ilogo idhi temo kamoro kendo idhi koro ichopo osiptal idhi mar Russia kar kairi sama nitiere Russia jaduong' nitiere thieth moro manotimni be lokruok moro amora ne nitiere nikech manyatiri kod thiedhe madongo manitiere jaduong' onge gima notimna mana yien mane gimiya ging'isa kaka monyo yien ka giparo ni biro tiyo koro yien ere dhi konyi seche ma mos kuom peni ma eri seche mane koro nichopo osiptal mar ariyo ni eri ang'o mane iwinjo dendi ang'o mane pod iwinjo ahinya gima nawinjo naol ok anyal wuotho ma kaka chop kacha nyaka bany na pikipiki kendo gima nawinjo en sungu ok anyal bet piny maber kata kanindo dwaro mana chung' ka gima kitanda wirore to aneno ka tiendega koro chako kuot kon gi koni tiendi chalo ng'ama koro chakre kae koro pod medore koro rem medore to remo ne a kae eya newuok e iya koro joka to ng'isa ni alsas to biro ka gima onge koro adhi amany osiptal moro minyalo timne klinik mong'eyo maber koro kapok atimo mane mabiro e dala koro kayudo dala ema koro wayudo jali koro kuma ne dhiye ni eri maneno osiptal mar adek kuot mar dhiye kachiel koda gi alsas koro giwacho nani alsas oro ok ine to gima remo ni ema ok ing'e nang'o momiyo remo neremo gi kar kanye koro remo gi kar bathi kata kae kata gimoro ok anyal chamo kata bilo gimoro to osekuot kabelo to osekuot aseyie nitiere koda gi tuo nero mar alsas pinyie bende rami ma gimoro amora mochamo to pinyie nosekuot kachiel koda gi tielo makuot sate parna nying jaduong' Benedict Juma Omondi sigana mar Benedict Juma Omondi wuod Kano owacho ni Harona setemo sipindi mathoth mokalo oachiega setemo sipindi mathoth mokalo to kaka ne nyalore ne bedo matek ahinya ang'o mane otimore bang' mairi iwinjo ni nitiere daktari moro awinjo nitiere daktari moro mawuok Kisumo ka ma kwa gochone onyiso wani mondo wadhi ka wabiro wayude waseyude wadhi kode ofis moranga koseranga ong'e tiendegago kato onyisa nonyalo temo sawa to kuna ni nyaka ibed ka for 5 days katemo kare kanyeri kum dala bich koro kaluwore gi chal mano nokan pesa sedi eri kaka ne yie okay kuongi dok monde adok monde adok monde kadok monde to put tuo sidi ato bang some 3 days chakwa gochoni sama ni biro mokwongo ni tiki manotimni koso ngimara manotimni onge gima notimo nong'eya onge gima notimo awinji nong'eya kato adok dala dek bang'e dedi pod rabi tuo pod medore maduogo ong'eya ni kan kikogo kawuono en busia inja en busia abia gochne kinye odhiambo koro kwa gocho kiny godhiambo ong'isa no saa busia entie koro wabiro gokinyi koro kwa biro gokinyi gi admita koro gichako thieth mano tarik 9 dwe mar 9 ichopo osiptal nitiere ng'ata kochopo ipimo temperature mari samoro ang'o manotimni gichopo kachopo to wabedo kode mesa kucho opimo temperature onong'one ni sawa kosenong'one sawa to chako naranga koro koseranga to wacho ni tuono oneno onyalo thiedhore mak mana kanyalo bedo ka for 5 days ang'eyo gikmano tiyogo en fruit kende makata gomo chiemo to ginya chamo fruit kende mimiyi yina mondo penji maeri to nikech en gima kizungu luongo ni interesting kata gima moro ng'ato winjo nitiere jok ma wakoche masani osebiro e yore gik mag thiedho ji to ang'eyo ni Dr. Osborn Mabalu en a PhD holder kata ng'at motiegore nyaka Irene Roma Malahin University bende lakini seche ma
ichako puonji ma koro ichako pidhi nyiri menyisi ni magi ma ok ibi tiyo godo magi ma ibiro tiyo godo bende pachi ne chichi wacho ni chal ka gima daktari da owuon koso ni ngeli yie ni ng'any biro thiedha maber. Pacha ok nochich nikech ing'e ni daktari timo kaka inyalo chamo. Yes. To konong'o ni mae manyalo miyi chami, yes, to in bende iyiego, yes, to mane kaka ichamo. Igole kuon, iketi fruits, koro idwa chako chamo. Mamoko samoro ladha rach. Yes. Ma ok donji. Tichuni mondo icham. All that thought live chendo mari mar kuku mar wache en twak mamit, en twak bende malit janeno malolo TV. No chono ahinya mar mondo mi wamanje duong Benedict mondo wako kone mbaka. Kendo ng'e ni to adieri makende en ang'o maseche moko timore ma jomoko kong'eyo. Muma wacho ni joga tho to nikech koso ng'eyo niri. Dibed ni seche moko tere yore manyalo thidhwa godo to waweyo. An kana dongo nano ka nyithindo na ifeto, nyithindo na irwayo, ninyalo keto oko mondo mino obede chien, ninyalo yieno mondo mino tugi kendo waringi, seche moko nonyalo ringo nyaka ora, samoro be ninyalo chuno mondo mino kaw kana mana tek moko mano chwaki mondo mino amadhi. Magi te ni midhano dongo koda gi ngima nero makare ahinya, chopo sa manyaka odog chien kacha chande koso obro timo nang'o live e chendo mari mar kuku ma wache. Daktari Osborn Mabalu PhD holder en daktari mantiere koda ka hospital mare kendo jalere mapuonjo e universities mopogore opogore e Kenya kae kachiel kod wuod chiga bende timo nende e chendo mari mar kuku mar wache. Ichako chamo iweyo kuon koro ichako chamo fruits giki. Eri kaka ang'o gini mani timo mari mar thiedhi? Tulo mano na thiedha kadonjo tele luoko mar ich. Nigi golo chafu mang'eny. Kaya segolo chafu mang'eny saka nenda reyo, bang' reyo chafu tela. Ere kaka iluoko ich? Ikawo sabun, iluoko ich koso? Nitiere instrument ma gitiyogo. Nitiere kaka pipe. Yes. Emisoye siandani. Kose soye, to bedo connected gi pipe moro. Yes. To wuok e tangi moro mar pini kanyo. Yes. Pigno ok en pi mang'eny, en pi mamor. Yes. Koro pigno endo, ka gicho osedonjo kabisa. Yes. Mosedonjo siandani mong'e donjo nyaka donjo nyaka iyi. Yes. Koro pigno magi operate to ywayo gi kelo giga kanyo. Ok en gima lit jaduong'. Olet. Yes. Ok oyom. Yes. Olet. Onyalo dhi more 30 minutes 40. Yes. Koro pigno ma kelo gigo nyaka e koro kosekelo gigo nyaka e to daktari en koro ini morwanyo. Let ok oyom. Yes. Ini morwanyo. Onyalo time kamano. Yes. Maka moro chodo wuok. Makanya jadi kayak seja bila itu mondo mi director kalau misalnya ikadi mondo daktari ang'o miyo iluoko ing'ato? Ile sababu yenye tunaosha ndani ni kwa sababu vile nilisema last week. Yes. Magonjwa yote inatokana na vitu yenye tumekula, vitu yenye tumekunywa, na ile hewa yenye tumepeleka ndani na mambo yenye tumesikia. Tuoche gima kelo en gima chamo, mwinjo, gima madho, gige kumuyamo iweyo. Yeah. Hizo vitu zikiingia ndani, yes, alafu zikatai kutoka nje, yes, zinakugeukia, zinakudhuru, ndio zinaleta hiyo magonjwa yote. Sasa ile kitu yenye tunafanya hapa, mtu pima yeye. Yes. Alafu tukishamaliza kupima, tunatoa hizo vitu zote zenye zilikuwa ndani, yes, zote zinaenda nje. Igolo chilo katei. Alafu sasa tunampatia zile fruit juices. Yes. Inaitwa fruit juice fasting. Yes. Tunasimamisha madawa ile ambayo ilikuwa na meza, yes, alafu tunamweka kwa specific fruits and specific fruit juices. Alafu sasa hapo na tunaendelea kumfanyia mazoezi pia. Yes. Alafu mtu anapona within few 2-3 days. Kaking'eyo ni ng'ane iyo lil, unega chak luoko iye, samoro ng'ato iye ler. Unajuaje mtu tumbo yake ni chafu? For that not live vitendo mar kuku mar wache. Daktari Osborn Mabalu PhD holder kendo japuonj e mbalariany kachiel koda kage migosi Benedict wuod chiega en achiel kuom jogi komosithiedhi ma ochango. Parne na wairi kuom dakika achiel kende. Ituo omi yedhe mathoth ahinya. Tichopo daktari machielo to nyisi ni yedhe momiyigieki ok dhi konyi ketgi piny. Inyalo yie koso kinyal yie. Bang' yedhe machoka entelo mari mar chendo mari mar kuku mar wach.
weche mag ngima ochunowa nyaka ne wabi wago kode mbaka. Live chendo mari mar kumaro atiche mane akaw yene roma modo piga bar ndim ape winje duong kaka no winjo kachiel koda kagima kuma thoth mokalo en sigana maniga nini ni bedi gomo mi winji kaka nyalo thiedh tuoche ge kuma thoth anyama mako ganda mana kokalo yene rima naturopathy mabeno kimuonya yath tiyo mana gik moko matin kende itime kod Daktari Osborn Mabalu, PhD holder, en ng'at motiegore malach ahinya kendo japuonj e universities mopogore. In fact, mondo no yie mondo bilos kodwa na saya daktari tafadhali bi mondo mi puonj piny. Daktari naloso kodi ere kaka ing'ene ng'ato yuchido mgonjwa akija uone na biro hili kawono. Yes, mgonjwa akija ile kitu yenye tunafanya kwanza tunamuuliza jina. Baada ya kujua penye anatoka na penye anaishi na kazi yenye anafanya, tunaanza sasa kuchukua history. Na tunachukua history just the way a patient can go in any hospital. Na tuna past medical history, kuna family and social history and present medical history. Sasa vile anatuambia vile anaugua. Tukimaliza hivyo tuna observe. Yani observation means ile vitu yenye unaona kurumenye kifuati tunaangalia mwili yake vile iko, nywele yake, macho yake, vile anatembea na tunaangalia mwili. Tukimaliza hivyo I do what's called examination. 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 To examine now ni zile vitu zenye you can measure. Yes. Let's say kama ana temperature, ana temperature ngapi? Kama ana pressure. Pressure, temperature. That's why I'm having this thing because na mpima kwanza. Alafu after that kama kuna need ya kwenda kufanya investigations, we can send him to a laboratory of his choice. Laboratory yote yenye anafikia anaweza kwenda onya laboratory mora Kenya kuwa. Lakini we normally prefer Lancet ama Aga Khan kwa sababu hizo ndio results zinakuanga haki kabisa. The Lancet or Aga Khan or Avenue or Path laboratories. Sasa ama kama mgonjwa ashaenda huko kama hajakuja, anakuja with medical records zote. Sasa tukiangalia hizo vitu tunasema okay, this patient may be suffering from A, B, C, D, and then we move in. Tunaanza kumtibu. Ile kakaiti mogini, and why is it important? Now as I said earlier, ya kwamba kitu kinaleta magonjwa ni kitu moja, uchafu kwa mwili. Na solution ni moja, toa uchafu. Na ukishatoa uchafu, patia mgonjwa vyakula vyenye vinafaa, alafu patia mgonjwa mazoezi. Na sasa hizi ni kila diagnosis ina chakula aina yake. Okay. Kituo diet makuri kitimo ni chama. Yes. Sasa tunakaa na yeye, alafu we have to change the lifestyle of that patient because almost all diseases zinakujanga hapa ni lifestyle diseases. Sasa ile period yenye mgonjwa anakaa hapa tuna train vile pia atakuwa kama kurunya kauloki. Sasa tunamgeuza, tunaloko yeye kabisa. Mpaka sasa hata akitoka hapa diet atakuwa amechange. Lifestyle atakuwa amechange. Na hiyo mgonjwa itaenda. Na sasa kama huyu alikuja na alikuwa na hiyo shida kabisa, hata alikuwa anatoa damu, alikuwa na hali mbaya sana. Na mimi nikamwambia hii tutatoa na tukaanza.
na mwili ilikuwa imefura. He was edematous. Edema ilikuwa kila mahali. Hizi miguu kiangalia zilikuwa zimefura kabisa, lakini sasa zimepoa na amekaa kwa siku 5. Tiende ne kano biro kae ne ngitilo gi kuma no kuot ne koda gire mathoth anya daktari wacho na gige kuma wachamo mawa madho gik mo winjo kachiel kod moyo ma yweyo e gige kuma kelno to ka gisepong'o dendwa koro chuno mondo mi ogol gi kise ai laboratory mendo wuono nyalo nyisi kumora mora ma idwaro bedaga kan kunde asichopo kar kae mondo be yudi thieth makende. Penjo maduong' gin tuoche mage manyalo thiedhi koda gi yodni eri kata ma naturopathy means ni rit mar thiedho oganda koso gima tuoche moko kende minyalo thiedhi. Daktari, gin tuoche mage ma ng'at moro maneni sani matuo anafanze mwendo kubika ili kiny kata ruwe mondo bithiedhi? Most tuoche mage magonjwa mengi yenye tunatibu hapa ni lifestyle diseases. Magonjwa kama ulcer kama yenye alikuwa nayo, alafu ugonjwa wa tumbo kufura na inatoa hewa kila saa alafu akikula anatapika. Hiyo tunatibu hapa. Alafu miguu kufura, arthritis tunatibu. Diabetes, especially diabetes type 2, hiyo tunatibu vizuri sana. Type 1 is a bit challenging because type 1 mtu anakuwa nayo kwa sababu yeye hana insulin. Diabetes type marare mufiedo lakini type 2 tunatibu vizuri sana. Hata saa hizi ukiangalia kwa ward kuna mama alikuja na hiyo, lakini sasa sukari imeanza kustabilize. Kwa sababu kozi yangu ya kwanza ilikuwa physiotherapy. I'm a registered physiotherapist. And then I did community health, and then I went to India. I did naturopathy at a PhD level. So nyaka India. So now vile na combine sasa physiotherapy, community health and naturopathy. I combine all those things together, and then that's why now I can take care of all these conditions. But I don't give pharmaceutical drugs here. No, I must be commensurate with the diagnosis of the patients. Bentili gimo kipiri niwache ni mano tano katiri kopo gereko daktari wache ni diabetes managed stage mokwongo. Bentili gimo kipiri kuna magonjwa mengi sana. Unaweza kuja alafu nikiona kama hii inanishinda na kuambia hii enda kwa daktari fulani. Sasa kama magonjwa yenye inataka surgery, hiyo hapa siwezi kupasua mtu kuja kwa sababu ya hiyo, pia siwezi kumaliza. Kuna magonjwa kama kansa yenye imeendelea, hiyo pia siwezi. Lakini mtu wa kansa mwenye anataka palliative treatment, home based care, huyo unamleta hapa alafu natibu. Lakini magonjwa kama like paralysis, hemiplegia, stroke, hizo tunafanya hapa, lakini inachukuanga muda kidogo. Lala tusimoko miwacho makora dogezo ko lala deduong sani ko liwinjo nade bang dala beach kaijere kargari angoma ne tibi masani ko ruktibi bang bedo ka from dala beach ano kan dipogro nikech kata eya mano siku samoro kuot kano dok piny okukuot rem mane bet samoro ramo awinyo na wacho ntido guru katu kuja ne chanda katu kuja ne kende kawinyi kulikuwa na mgongo pia present na saa hii mgongo hiyo siki so na hiyo mguu hata nikitembea na nilikuwa natetemeka hivi. Saa hiyo kutetemeka hiyo imerudi chini. Sisi nitido na daktari itide kamano chango nyaka chien kusindire bantu lo moro mga kudu kliniki. Vile tunamtibu inafika mahali tunaona sasa ameshika maagizo yetu, ndio tunamdischarge, alafu tena symptoms zimeenda chini. Sasa uchungu imeenda chini, si ati mpaka iende chini yote, kwa sababu it is a lifestyle condition. Ataendelea kuendelea na namna hivyo, lakini atakuwa anakuja for review. Anakuja for review. Na kuna wengine tunaenda mpaka kwake tuangalie the environment. Sasa hasa wale wenye wana shida ya mgongo. Sasa zingine ni kitanda yenye analalianga ndio mbaya. Sasa zingine ni viti yenye anakalianga kwa sitting room ndio mbaya. We must go up to his home and look at the environment. Ndio sasa tumwambie this good. Maana ni komanga to bete otanda mangatu nile benyalo ndio ngalo tu. Yes. Environment mangatu especially ya mgongo. Alafu pia actually naturopathy means that you should be in a natural environment. And it has to be natural. Yes, and that's why you find that our wanyama, they are more
healthy than us, because animals must stay in their natural environment. If you change that environment, they will disappear. But as human beings, we have modified our environment. It's so artificial. Chakula yenye tunakula ni mbaya. Tunapika chakula mpaka tutoe nutrients zote, alafu ndio tunakula kwa sababu the meat. You know, sasa hiyo ni meat, hiyo chakula tamu hiyo sasa zingine haina haina nutrients ndani, because it's artificial. Gima na loso ko di jedwong urichiga enne mondo mi mama wacho ni joga to ni kich koso miye. Bende wanyalo go mbaka gi jowa, bende wanyalo nyiso gi gik matimore mondo mi ng'at moro ma en wuoro ka in samoro, ng'at moro ma en miyo kamoro, nyathini moro, owadu moro, wuonu moro, kwaru moro kikinyere to ntiere konyruok moro ma ng'ato nyalo yudo mondo mi oganda wa obed makare. Kinyo kamera ne tel, ang'o nyalo nyiso jok mane nisani jedwong? An gima nyalo nyiso jopiny mawinjowa sani, daktari aneno kotiyo maber, to pile ya riwore gi Nyasaye. Kik ng'ato odi ni dokta ka ok icham to ni mano dokta marach. Mano Nyasaye ma ok iketo mbele ma ok owinjorugo kari ugu kod dokta. Omiyo anyalo nyiso jopiny ni ka giwinjo daktari ni kabentie, inyalo ringo ipenji kaka inyalo chako mondo ng'isi gima nyalo timoni. An asebedo ka aneno ka ni change manyecha kaonge. Bwana Osborn, kuna mambo ya pesa. Unatibu watu bure au unachaji? Wanatoa kitu kidogo. Kwa sababu sasa hizo vitu zote tunanunua. Kama hizo fruits that are very expensive. Tunanunua organic foods. Hatununui tu chakula yenye si original. We have gone organic, we have gone natural. Na hizo vitu zina bei. Alafu pia hapa mgonjwa analipa. Kuna inpatient na kuna outpatient. Kwa nini na ward pia? Kuna ward hapa. Hata huyu yuko kwa ward sasa. Kuna mtu anakutafuta anauliza hospitali yako iko wapi? Hospitali yangu iko Tomboya Estate, Kisumu. Hapa ni Tomboya Estate, next to Golden Elite Academy. Hapo ndio iko. Karibu na Golden Elite. Karibu na Golden Elite. Najua ilinichukua fursa sana kuomba kama unaweza tibu, kama unaweza elimisha watu katika hii TV station. Sasa nitakuomba pia kama unaweza peana namba yako au uweze peana. Na ukawadola ni as loss code, una ni college. Kana ko dinya ni chiwo namba ni samoro ng'ato ne mondo mi konye koso na ko kunya chiwo. Ya namba ndapeana. Namba yangu ni 071334525. Okay. Wawacha area 07 yes 13 34 5 250. Namba ni simu n 07 13 34 55 20. Na unabia pale gedek pira deko na mwen pira beach ke beach pira hayo nyinga na haron ya beach 0713345250 0713 345 250. Yeah. Okay. 250 0713 345 250. Nono abirio achiel adek ang'wen abich ariyo abich nono 0713 34 52 50. Nyinga en Harold Otieno chako dogo time kendo chieng machielo Daktari Osborn Mabalu PhD mabende en japuonj mane ko grupo gre kachiel kod Bigos Benedict ko ni chango pede ko asemo no bebe ero kamana nyakungi je maro ko baka ero kamano bende mane nyiso ganda ne gik manyalo timo mondo mi jowa mo winjowa kik oganda wa poni tuoche masamore nyalo konyo ero kamana je mimi ni study ero kamana je bili kuti mbera asante sana ne Zeru Babel senior producer wa chero ni eri mimi kimara moro belu kare kachiel ko inja neno marwa to mono chuto special thanks mara dine Rafa
physiotherapy and naturopathy hospital mantiere gwenge kuma tombo ya machini kod golden light mano yie mano mondo mago kod gibaka onge je moko manyalo yie mar somo paro gige kuma gitimo to no yienwa mondo mi obi los kodwa e Lulu TV. Riti and Haron Otieno.